Hivyo wadhi mbele gi miweche manyana. Teri nyake kaunti ma Kisumu kama johala mag nyamburko ma ting'o jowuoth boma Kisumu koro tamore ni ok gibitiyo kod chike manolandi kod maneja mar boma Abala Wanga. Jafwambo James Okoth miyo mathoth koa kaunti ma Kisumu. Ne en odiechieng' mar chako keto e tim chik manyolandi gi tend Kisumu mar loko kuonde ma owinjore matatu, loche kod tuk-tuk chung'ie kata ringie. Kata kamano, ma e picha mane waradogo e akek yore ma Kisumu Boys. Ahero mowuok nyaka genga paya mochomo Nairobi. E genga paya ma omolo agar, joriemb tuk-tuk no yuoro kar rombgi kendo dhi nyime gi chenrogi mag tich kaka pile. Kendo kata chenro mag wuoth bende ne odhi nyime maonge ng'ukruok kata obedo ni milome to ne osetim mar darogi e genga paya no. Bengi mobiro time notice nendo onge kata chiel. En ni kuonde wa motiye mae karwa. King'iyo kama wantiere ni, wasandore moloyo. Koro kotero kumidwa tero ani kia wadhi Kibutke bus park cha. Wadhi sandre maromo nade. Koro wan wach mar kaendi wawacho ni ka ok wawuogi kijende gi ng'eny jogi nyabedo jokuoge to kuma dwa tergi onge. Wan by office wan officials wa. Ko address obi address office wa ka. Uso kumwa dhiye. Ok dango chunga ndara no address onwa dhi ande Kibutko sako stage. Tutuke bendo ka ndigi ng'eny jogi gipidho ji mang'eny. Ok onya pidho jogi te. Ka en gi issue to biro to address wa kaka jatelo. Wan kaka beria idhi tuk kacha kiny ne ochako daru dhi kacha to ka nyato nyalo lal seche moko inyalo po maka nyathi olal kata kaka konyi thi sikul. E ulalo makachok picha en macha kaloche kod trela nenore kama obalo gi chenro mag lokruogego kae kindego jopiny to orwako paro mar chwalo lokruogego kendo puoyo chenro no ka koro gidwaro ni tend kaunti ma Kisumu okaw okang' mar rido kendo keto lokruogego e tim. Paro en paro masero ka city manager okelo rules to rules ema kelo safety mar ndara. King'iyo safety mar ndara to rules monego bed watiyogo ema miyo ndara gik moko dhi maber to reduce gik moko ka accident e ndara ni. Koro gima jatelo engineer onego tim en kelo enforcement team mang'iyo ni chik no tiyo. Bedo ni tende kalo kae gikos ga accident mang'eny kaluwore ni sama gibiro ka gin gi heavy loads. Ka gisegi kanyo to gilose control to gilwar piny. Koro parono arwako mang'eny mondo okete tim mondo golgi kae. Yudo duond tend kaunti bang' jopiny buono lokruogego ne ogore e Luanda kata obedo ni motelo ni odiechieng' ma kawuono. Abala Wanga, maneja maboma ma Kisumu, noyango ni nyocha gisesumo pach jopiny e wi lokruogego. Dweche ariyo mokalo waseyudo kwara narado kod Mama Grace kila kamora mora waseuloso nyaka jotend bus stage. Jo Bungoma line gi jo trans county gidhi Kibutko omigi space bus stage. Jo Ahero mowuok space bus stage. Jo Biafra gi Yellow line space bus stage. Area no Yellow line Biafra kadwar neno matatu gidhi bus stage. Bus stage duong'. Penjo makoro mienyo en ni tend kaunti ma Kisumu koro biro timo nang'o bang' jopiny sekta mar wuoth buono lokruogego. Kata obedo ni milome mar chwalo lokruok e sekta mar wuoth e chuny boma pod nie tim. Nenore ka gima jopiny manie sekta mar wuoth obuono kendo oloko tokgi ni paro makamano. Kata obedo ni thoth jopiny to mor kendo orwako paro mag lokruogego. James Okoth, Ramogi TV. Kwa kaunti ma Kisumu aduogi nyake kaunti